Oyawre tarik en 28 dwe mar abiriyo gana ariyo to kod 22 tich ang'wen mogik e dwe ni mar abiriyo. An kai kod Oboke kai Standard gi The Daily Nation. Standard wacho kai ni Raila wants answers on extra IBC forms. Mano bende ywak mar Raila Amolo Odinga modwaro ka IBC mondo mi losanena e wach mar goyo chapa otese DP unmask 90 minutes of tough debate. Mano wach debate ka The Daily Nation race to the wire. Nitiere kanyo koro ng'wech mabende nyaka gi sani koro ochopo kendo koro kaka jotelo ariyo mabende piem matek ahinya Raila Amolo Odinga gi William Ruto opango campaigns mekgi chakre odiochieng' ma kawuono kadhi nyime nyaka tarik 6 abomi kanyo bende katiol kod nying jogo mabende koro ochwal mondo IBC kaka jogo mabende koro wal. Kachako kanyo kod race to the wire boneno kanyo ka Raila Amolo Odinga kawuono koro ni kaunti ma Nakuru, kiny en Machakos, bang'e budhe Narok, Eldoret, Kapsabet, mano chieng' Jumapili. Kiambu obodhi bang'e to Kisii, Kakamega, Kisumu, Mombasa, Nairobi. Karuto bende kawuono ni Meru, Embu, Tharaka Nithi, obodhi Nandi, Busia, Bungoma, Garissa, Mombasa, Viga, Kakamega, Uasin Gishu, Baringo, Laikipia, Nyandarua, Nakuru, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nairobi. Kendo koro kaneno limbe mare e gwenge gi mag Nyanza kata Kisumu kata Siaya, kaneno limbe mar Ruto e gwenge kata bedo ni koro Raila to dhi dala Ruto kochopo chieng' Jumapili. Bende ka ite mago ma iye bende odhi romo kanyo kod jogo ma bende koro no mi kae welo kaka jokanyo mabende idhi wal e kombe opogore list mane IBC nogol. Modern Coast Birth Crash Survivors Recount Ordeal bende kanyo jogo mabende koro notony nokowito ngimagi to nagenyore masich apaya cha gilero kaka notimo. Raila demands IBC talks over parallel results form. Iwacho kanyo ni jatend Azimio moja Raila Amolo Odinga koro dwaro nyaka gi sani kendo kero keto ndamo manyien mar dhiro IBC mondo koro oler anena ni to forms moko nitie Oboke moko bende koro kanicha kaka nilero kanyo to kod okil margi ne gidhi kumigoye chapa to gido ka nitie form 34B onge ok go chapa e kende ma bende ne nitiere to ka gipenja IBC wacho ni form 30B 4B bro wuok kalora kanyo kod duoko mar A ma bende bro loso B gino bende gidwa ni mondo kalora gi chik to nyaka mano bedi 34B nyaka bedi. Mago iwacho bende koro sani dhiro. President roots for peacemaker Raila's election in Nakuru. Mano Uhuru Kenyatta kane nitiere moluoro Uhuru Kenyatta ne nitiere nyoro county ma Nakuru Sikatas Nakuru City. Senyo bende koro no yawo ndacho kolo mawuok Nakuru kochomo Kisumu. Ma bende koro wacho ni Raila Amolo Odinga en jalo ma jakwe kata mane gimosore godo makwe obedo kendo en jaduong' monego ni koro telo ne piny mar Kenya. Wacho kwayo jopiny gi ng'uono, jo Kenya gi ng'uono mondo koro yier Raila Amolo Odinga. Ruto seeks to cancel Raila's gain in Central. Wacho kane Kenya Kwanza bende nyaka gi sani koro duogo tacha masawa mar piny mar Kenya mondo mi muluor Raila Amolo Odinga kik yud ombulu e gwenge go masawa mar piny mar Kenya to dwani mondo koro chok gi duto te. Mago odiochieng' manyoro ne oloso e kaunti ma Murang'a kama bende koro ne gintiere kendo ndalo ariyo mokadho Raila Amolo Odinga bende nitiere kaunti no. Ite mar ang'wen ite mar auchiel IBC adjust poll timelines acknowledges seamless link. Iwacho kanyo duol mar IBC bro tipo kanyo mar jalupo jakom mar IBC Juliana Cherera ka bende koro ne gi donjo mondo mi gi yuda nena oteso mago mag kom mag ker ma bende koro no donjo odiochieng' manyoro e lap ndeke ma JKIA ka koro nyaka gi sani koro giwacho ni koro giwacho ni koro otese go nosedonjo kendo koro gibro dhi kawo tielo mano machielo mogik madonjo tarik 3 kendo koro ok tarik 29 kaka ne gisewacho nyiso ni gichoro kinde no ma bende koro giune donjo mondo mi koro weche bede yono makare. Ite mar abiriyo party list are submitted in order of priority. The higher one is ranked, the better the chances of nomination. Jogo bende koro chwal nyingegi kaka jogo bende koro wan kanyo kod Karen Nyamu mago joyudie koro Karen Nyamu wan godo kaachiel kod Peris Tobiko, Charles Njagwa, Sylvia Kasanga mar Wiper,
JB Kilimo mar Senate to kod Rahabu Mwikali bende ma Jubilee, wan kanyo to kod Arol Kipchumba mar ODM ma bende wal, to kod Sunje Birdi mar ODM National Assembly. Kendo nyinge go noket kae, wan kanyo kod John Mbadi, wan gi Veronica Maina mano mar UDA wale Senate ne kaka en jagoro. Wan gi Ann Kananu ma bende koro wale Senate, mano gavana masani ma Nairobi. Sabina Shege, Christina Kenyatta ma bende koro wal kod Jubilee. Wan ka idana no kanyo ketwa Guru ber UDA, Margaret Kamar, Nelson Zoya, Shakil Abdalla to kod Catherine Muma ma bende jatelo mar weche mag NEB e ODM. Florence Mutwa mar ODM Senema, Florence Mutwa en woman rep ma Busia. Ite moko bende nitiere iye ka bonge anena kanyo ni Kenyatta University VC back in office as LSK get nod to go after Kinywa. Iwacho kanyo ni koro Vice Chancellor kata jatend mbalariany mano mar Kenyatta University ma yande nicha koro chungie tije. Bende koro do malo no yiene mondo me odhi nyime to kod tije, kama bende koro LSK kata dul mar Okinde Nyagisa ni koro dwa dhine kata bende koro gidwa donjo monne ne Joseph Kinyoma jatelo mag jotije mag piny owacho kuom ndama bende koro nokawo kamano. Neno kanyo ka VC no ni kelo kanyo to kod rowere mag mbalariany no bende koro nokele office banka do no sewacho ni mondo odog office, kendo koro en weche bende nitiere kanyo. Bende ariyo mokadho nochunge ba ka bende weche moko bende koro itude godo tamruok mondo koro kik oyelo gere kar PC mano mar weche mag thieth World Health Organization. Ruto Raila in 10-day campaign bids as elections draw closer. Mago weche bende mi kaka gidhi timo campaigns kuonde opogore. Ruto handed the stage by Raila, made good use of it. Mano wach mar debate e bro ng'eyo kae kaka bende koro no chalo. Koro king'eyo facts chacheng en anyise ni tinde koro jofwambo keto wang'gi ahinya ng'eyo gima jasiasa wacho to ka iwuonde japiny to koro jofwambe ma bende bro nyisi ni to no wuondi koso no nyisi adier. We borrowed 2.2 trillion, our handshake brothers have borrowed 4.2 trillion. Iwacho kanyo ni kuom adier iwacho nango kuom adier Treasury Company of Economic Survey and the Central Bank of the Deputy President was referring to the amount of debt borrowed during the first and second terms of Jubilee government. We took the first term lasting for March, the second term using the money public figures of the Central Bank of Kenya as July 27th. Mano kendo koro no yode kanyo ni koro no riwo duto te mano oriwo mano mabende oriwore first term gi second term. Omiyo koro gima nowacho ni koro handshake chakre higni 4 mokadho mago ne miriambo. Kenya public debts on March 2013 and August 2017 bende koro nyisi kae, koro nyisi adier mantie to kod miriambo ma josiasa nyisi oko kanyo. County boosts farmers through equipment. Mago weche bende koro nitiere kanyo, weche mag pur, weche go mag tije, kidwaro tije bende bonge donje boke gi chien kae, weche mago motenore kanyo to kod omenda. Treasury targets car dealers in fight against dirty cash. Wacho kanyo ni koro nyaka gi sani koro idwaro mondo mi gi report wach mar weche go mago mag chudhe ma bende koro gin joluk pesa. Raila wants answers on extra IBC forms. Wano to bende koro nyise ma bende koro mi veke standard kae kedonji ite mano mokwongo nitiere mana sigana mag joma pogore ka ite mar adek ma bende wache koro thuon wacho chakore. Man seeks to save land in prison cleaner graph case. Nitiere ja ohala moro ma bende koro no chulo ne ouso mwandu ne ja tiche ma bende tiyo ute mag tweche. Mabende wacho ni koro chano kwalo milion 257 koro wacho ni koro dwani mondo soe case mondo en bende koro obed kaka janeno. President Kenyatta and Chief Defense Forces Robert Kibochi decorate newly appointed Kenyami Commander Lieutenant Peter Mbogo Njiru during his swearing. Mano Peter Njiru mabende koro na achiel kuom jogo mabende ne chunge to ker kinde mano mokadho DC koro bende no miye en mabende koro bedo jatend jalweny mag law kata army. Students say moment of madness made him kill. Mago weche go mag nek mabende koro winjo ka. MCK tell Magoa to apologize for shabab comment made to journalists. Wacho kanya duol mar Media Council of Kenya mar fute fwambo okwa jatend migawo mochung' ne weche mag somo Professor Magoa mondo koro kwang'uono bang' koro nicha onyiso jofwambo moro ne penjo to kaka jofwambo norwakore mag oganda jo Salam gi ma nyako bende koro rwako bui ma bende kano penjo ni to in ng'a, kano wacho nyinge
wacho ni nyaka penje nikech Mago wacho ni nyaka penje nikech akia kata wuoyo gi Al-Shabaab. Mano wach mabende koro neno marach ahinya, kendo koro ok en gima ni kare ka okete chechni mano Al-Shabaab, kendo en gima koro nowang'o jo Kenya ahinya. Aneno ka Jubilee nominates Uhuru sister as party out to reward loyalists. Aneno kanyo joma bende koro ket kae wan Christina Wamboi bende koro keti kanyo. Mago weche bende koro ntiere. Ker Uhuru Kenyatta bende na achiel kuom joge. Oguna won Nyanza youth against handout. Mano wachelo piny owacho. What Uhuru told elders in night meetings to Rift Valley. Ago weche bende ntiere. Raila team 6 clarity from 34 AKD. Bende asenyisi kacha gin weche mathoth Oboke ka. Fact check. Did Ruto get these facts right during presidential debate? Mana kaka asenyisi sani koro jofwambo tijwa bende en neno ni koro kuwuondi wanyisi adier mantiere. Bosomo kae kendo weche mane Ruto owacho kinde debate to kod adier mantiere ground. Som ite maraboro mondo ing'eni nowuondi koso kanyo nowacho adier. Kanyo ema bende koro kaka sani koro itime. Siasa nyisi to jofwambo dog lero ni owuondi koso onyisi adier, kech mondo mi koro ing'e jalno bende koro iyiero. Chope giko mag Nonro mar Oboke nikech weche mathoth kaachiel kod wechego mag tuke ma bende koro ketie toke ka rit masani. Inga Jesse Omondi.